To wan gi thuondi masani to jogi biro mana lal kok watimo nonro motegno ma wandiko gi piny. To nitie kata ginde gikwa moko mane watiyogo. Ka iwacho ni ng'ato ne thuon kaka Tawo Kogot ne thuon mar lweny, notiyo gang'o manomiyo en thuon? Gigi onego bed ni wachoko to waketo kaachiel. Sani kidhi ka, ka, ka Jaramogi, Kamano. Oginga Odinga nitie museum moro matin ma gigo nitie. Kamano bende iwacho ni dongruok nyaka bed e kor gwenge mopogore opogore nyaka sani. Wadakoni gigo matimore achiel kachiel kineno gi kanyo mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma bende koro idho malo kama jotelo madito bedo kanyo. Jaode bende mano Pastor Dorcas Gachagua bende ni kode kanyo. Orwakgi e alap ma Uhuru Gardens kod gavana ma Nairobi Johnson Arthur Sakaja ma bende ni kanyo kaachiel kod jorit mag Gachagua ma bende koro gintiere kanyo ka giidho kama joma idewo lilo ema bete. Jogo man kanyo koro Ramogi Ajwang' ineno koro ikruok bende nitie e yo moro makare kinde moro amora kochako sani. Gik mantie sani en ni ikruok irito mag biro mar jatend piny Kenya William Ruto e alapno ma Uhuru Gardens okinyi ma kawuono. Omoso kanyo jotelo mano Gabo ma koro obedo kanyo kaka ogai mar obila e yor Kojolo e kindegi duto. Inene kanyo ka Moses Emoth, wawinjane kaka Walter Nyambaga nitiere Uhuru Gardens. Omiyo wane gigo madhi nyime e alap ma kanyo. Walter Nyambaga